Kawere gi miel wadhi weche mag ohala. Jatend migawo mochung' ne weche tudruok manyasani Eliud Owalo oyawo kar timo weche lony mano ma nyasani miluongo ni Jitume Digital Hub ki Nairobi Technical Training Institute. Jatend migawo no wacho ni gitiyo gi lony manyasani e loso yore mag tich ne rowere pacho ka kod pinje maoko, kendo piny owacho temo mondo ket yore mag tudruok kuonde duto mantiere kod stima. Owalo medo ni migawo no biro nono kaka jopuonjre tiyo kod kompyuta mano chiwo e skunde, kendo moko ibiro med kapo ni thuolo yudore. Mimi nikiingia nilikuwa nataka nikuje ili nihudumie pia the youth of this country, and as a young man you can see the aspirations of the youth are deeply entrenched in my manifesto. So siku ya leo tuko na furaha sana bwana CS kwa kutukumbuka kama Nairobi TTI kuja hapa to empower this youth, bringing them to the digital space kwa sababu this is the future of the world, na tuweze endelea mbele kama hatuna wa youth wetu in the digital space. So we are very honored for what you've done to us. Muko tayari kufanya kazi kutumia kompyuta ama mutashindwa? Kufinya tu kompyuta hivi na dola inatoka, mutashindwa? Mutashindwa. Kwa hivyo mfanye bidii, ajira ndio hii. Rais alisema kwamba atapanga ajira ya vijana, kazi ndio hii sasa kwa kompyuta hapa. Msishindwe.